mar golo remo mondo ires ngima ng'at machielo. Samoro king'eyo, samoro kata in inyalo yudori e masira madwaro mondo mi medi remo mapiyo. To kopo ni igolo chal ng'ama okeno. Bende jiwo ji kaluwore kod dwaro mar riwruok mochung' ne weche mag thieth e piny mangima WHO ni kinde ka kinde inyalo golo remo. Ng'ama dichuo yiene golo remo ding'wen e higa, ka joma mine to inyalo golo didek. Mano wach maduong' ahinya odiechieng' ni miluongo ni World Blood Donor Day, ma en odiechieng' miyango godo kenge moseketie golo remo mar konyo jotuo kod jogo ma bende golo remo imedo jiw mondo tim kamano. Mach magero wang'o chiro ma Mutindwa mayudore e kaunti ma Nairobi. Oyangore ni mach muoch ding'wen e chirono otieno ma piny orugodo kawuono kendo ketho mwandu mapok oyang nengogi. Kwan jo ohala maromo 600 yudo lal e majno. E kindeno gavana mar kaunti ma Nairobi Johnson Sakaja, jaod bura ma Embakasi West Mark Mwenje kod jaod bura mar kaunti ma Nairobi Esther Passaris gin moko kuom jotelo mane ochopo e kar masirano. Sakaja osingo ni tend kaunti ma Nairobi biro chiwo siling milion 3 ne jo ohala mayudo lal, ka ng'ato biro yudo siling 5,000. Bende osingo mar miyo joma oyudo lal mabati kod chumbe mag gero kuondegi mag ohala manyien. Mabet ni kaka gedo ne wagedo, koro miyo wambe wakwa sirikal ni timni ma ok mokwongo e chiro ni endi. Chiro mamoko bosebedo gi gini endi. Koro wambe wanyiso oganda piny gi sirikal kanyakla ni gikonywa uru mondo gimaknwa nyithindo ma wang'onwa chiro gi gisani gi ngima matek kama endi ni. Kech njore osebedo mang'eny ahinya e area masani ni. Asebedo ka dhi asara mang'eny. Kendo alalo gik manyalo romo 1.5 million e chiro kaeri. Koro akwayo sirikal manitie nong'iye mine machal kodwa kama mosemiyo chiro bedo chiro. Gima waneno kani obwogo ji mang'eny nikech kae oajiri ji mang'eny Nairobi kae. Nitie kama joma nitie mama gi baba nika, nitie joma single parents, to kwang'e ni wadhi chako gi kanye. Owang' tema gima ng'ato konyo kata chielo onge. Koro wakwayo mana sirikal ni utimnwa uchunguzi mondo wang'e ni en ang'o matimbre e chirni wagieki, nikech mae kama jomoko gole school fee, kae kama ng'ato yude kaka chiemo, kae kama ng'ato yude kaka onyalo chulo rent ne Nairobi kae. Sisi kama wasimamizi wa soko tumeambia watu wetu kuwa gavana anakuja na mawaziri wake wametangulia hapa kwa ground. Hakuna haja kuwa na wasiwasi ndani ya nyoyo zao kuwa huenda kwa soko inanyakuliwa. The first assurance I must give you is that we will get to the bottom of these fires. Number 2, no one is going to move you from where you are. We must arrest these culprits who are burning markets. Kuna watu 43 wanasema kuna title ya toy. Materials ya kujenga nitawapatia. Kama ni chuma